Yes, aparo ni abro kong ka gima joiteno osawacho kapok abiro. Wang'eyo ni gima hit our country, the monster on our sectors is corruption. Koro ana kwayo committee mane osayiedhi mabiro chung' ne wach pesa mar kungo ni mondo gibed jok majorotiro. Kendo nabro gombo ni either National Assembly to do a policy mabro keto kendo a committee to check this committee mochung' ne rito agulu ni. Nikech onge gima Jakenya kata wach mar osuru miwinji wacho ni osuru Jakenya dwani mondo chul ke osuru manyalo riembo piny. But Jakenya dwani kosechulo osuru to chako neno ka tich ma osuru neno timo oneno ka barabara inyalosi, oneno ka pige inyalo kuny, oneno ka hospital nyalo bedo equipped na mana maka gidhi thieth to giyudo konyruok. Iyudo ka japiny kochulo osuru to neno tich mar osuru neno gima bedo ne matek e chulo osuru onge. To kopo chulo osuru to higa machielo chaki medo ne osuru matis to gima nyo chulo osuru to kon ne effect ne positively in terms of development ema kelo ga ino ka issues mang'eny. Koro the same to this. Wambo ni committee madhi chung' ne telo ne agulu ni gibed joratiro gi nyis oganda jo Kenya, gi nyis oganda ma gidhi kawo pesa gi kuom gi sectors te ni pesa wadhi kawo kuomu such percentage, but wabro rite in this manner to such a duration to pesa ne bro trickle down to you people in such a percentage mondo at least sumbu jok mikawo pesa kuom gi. Nikech for example okinyal biro kawo mwandu na kisa kawo mwandu na to idhi kano na ikane on my behalf kaso kidwa ni mondo ikona kaka ikane okidwa ni ikona kaka odhi tiyo no nyaka tikona nikech en mwandu na. It's like arimbu ni dhiang', karimbu ni dhiang' to nyaka nyisa ambe nyaka ikaw pacha manyisi policies maga ma idhi rito go dhera. Ka anyanyisi ni dhera mar wath ni opuro mana didek e juma to dhera ni biro bedo kode dweche adek, kosa puro ni be dweche adek kata kisa nyiedhe dweche adek to ambe nyathine monyuolo no adwaro mondo achak ariem ne ng'ama chielo, kata nyathine monyuolo no adwaro ni koro imiya ambe mondo koro amba achak pidhe mondo ambe koro achak yudo kaka nyiedho chak kenda. Koro gige mondo at least committee ni owuok oko, they transverse around across the country gikon jopiny gikon sectors magidhi mulo mar gidhi affect either positively or negatively gikon gini wadhi time in such a manner. Koro kata one leaders ka uwuoyo kaka nyo president, I was close to president when he was addressing the issue of Aguch Kungoni. I was very keen on it. En gima ber, but dwaro mondo kon jowa mo think mind mar jowa ma jowa ng'eni ati gima president kelo ni en gima ber. To me be ang'eyo ni any society king'iyo Sarun onge sector mar riembo piny kaka sector mar mine. Whoever empowers a woman empowers the whole society. To gimomiyo mine wasani, if I narrow it down to Makala Kanyonda Ward, gimomiyo mine na are very strong. The reason why they run the economy of Makala Kanyonda Ward because they depend on their small chamas. Silk group gima gikungo to giolo. Gikungo to giolo. Ko giksa school nyando ka gikungo even a tune of 1 million. Koro giolo ni 1 year in our group we are 20. So education sector to 50%. Koro giolo gige education no kitake roke. Koro na at least woke buni. Mage policies malosi. Wadi ko kata wale kumula wa kubigi. Sekta manyiso yo mage don mundu wa kungo. Then bende giloso policy moro makwa sa kungo to pesa ne nyalo chako biro kendo makonya. Ba nyalo chopira gulu ni mambe kan gi sida nikech okwa kungo ni koponi Kenya mondo were gi boro anesari gope. Koro ambe seche makungo kani ambe an Kenya ambe anyalo we dhi boro pesa e bank ma dhi agulu mar Kenya manya kunge ni kaka jokuny mula matino tindo ma wambe konyo. For example adwa dhi ng'iewo equipments maga madhi tiyo godo to aonge pesa moromo. Koro ere ok adwa dhi e bank, adwa ni mondo at least agucha manyasa kunge 2 years 3 years 5 years cha ni koro mage policies madwa ni mondo mi at least sirkal olosnwa kaka jok mage dhi touch directly mondo wang'eni gini wadhi kunge to wambe mae benefit marwa to mae benefit society to mae benefit government. En adira makende wacho ni nego bedni keto gi e yo